en paro maber dhi reso ngima mar oganda. Kata kamano pod ok owinjore makare. Wan duto wan jo Kenya, to koro ere kaka jomoko chudo to moko ok chudi. Onge jala minyalo wach ni ngima gi ni kama ng'aw. Every Kenyan has a right to health care nikech wan duto wan at risk. Mar ariyo wacho ni bin gik michiwo nono Kenya to tinde ji oluoro. Ere kaka gidhi build trust e oganda mondo yie ochuogi. Mar adek, ere gima omiyo ichako gi Kenya. Dibed ni mae timore nikech wahero gige nono kose. Mogik, ong'isa ka ni penj na daktari ni jala ma winjo ochuo sindan to gin gi other health challenges, kuom ranyisi gin gi cancer to gidhi e kemo. Bende inyalo chuo gi sindan no. Inyalo chuo gi sindan no. Wacho ka ni wach sindan nyalo nyayo weche chode nikech koro ji neno ni gin protected from ayaki. Aluo twak kanu moja enako mano pacho Ruth Nyathi Ochieng'. Wacho ni jogo ma seche moko nitiere kod achiedh nade kata challenges mamoko ma gintiere godo kata tuoche mamoko, chiwo ranyisi kanyo kansa, bende pod inyalo chuo gi sindan makamano, Dr. Fred? Jogo mani kod achiedh nade mopogore opogore, daktari biro cheko gi mane ni gin fit mar mondo mi omigi yadhni. But gima ng'eyo ni yadhni onge rach ahinya mogem e del manyalo dhi miyo kik miye jogi. But daktari biro timo negi assessment. En gima nyaka ing'e ni ng'ano ma ichiwo thieth ne mar kansa nitie oncologist ka daktache mochung' mosomo weche mag kansa. Koro gin ma nyaka gi approve ni koro ng'ani gi kama inyalo miye yadhni endi. Yeah. To bendo penjo kanyo ni ang'o momiyo piny Kenya en achiel kuom pinje 9 makoro yiera kaka mago mabro bedo ka imiyo sindan makamae. Wacho ni jo Kenya bende nyalo bedo kod to moro kotudore kod jogo ma ichiwo negi sindan makamano nono, Dr. Fred? Gima timore en ni e Afrika ka pinje 9 gi oting'o Nigeria, oting'o South Africa, to oting'o Kenya. Giming'iyo kae en gimino ni burden mar HIV. Jogo manigi joma ng'eny mani kod HIV, koro pinje ma nitiere jo mang'eny mani kod HIV kata yaki, kata pinje ma gineno ni nitie risk mag joma pod ok oyudo nyalo yudo kute mag ayaki, koro kuondgi ema gichakogo. Ok ni gichakogo nikech wahero gik manono, but ne ging'iyo, WHO ng'iyo mana kama giparo ni tuo no landore ahinya kata nitie jogo mani kod tuo mar ayaki mang'eny. Burden mar HIV eming'iyo. Aneno